Jopur ma kahawa okwa mondo tii matek mondo mi gijiw yuto margi obed mabup kanolose ka chung'od bura ma Kipkelion ma Imbo tok chiwo kodhi ne jopur maromo 500 bang' chiwo kodhi ma kamago maromo ji 500. Ne owacho ni jaod bura makanyo Joseph Cherorot ne owacho ni pur mar kahawa ema kelo kony ahinya to ne jodak makono, kendo japur nyaka ng'i maber gigo eko ma gitiyo godo kendo gitii maber gi yuto ma gin go. Cherorot nomedo ni gibiro kelo kanyakla jodongo mag gwengego mar ng'iyo ni japur mora mora mane oyudo kodhi opidho kendo rito kodhi yo makare. The seedlings ya coffee wa farmers hapa upande wa Katanin na Kondamet na upande wa Momonia Tanzania sehemu hii. There's going to be ile kahawa ambayo tumenunua ni 25,000 zile ambayo tutapeana leo, na hii itapata kuinua uchumi katika eneo hili na pia wakulima wapate kuwa na hiyo pesa mfukoni. Na ningependa kuhimiza wakulima mpate kutunza hiyo kahawa kwa hali na mali. Na pia ukipewa, tafadhali, nimesikia kuna wengine wakipewa naenda kuuza, tafadhali fikisha nyumbani. Na hii pia tutafuatilia tukiwa na mzee wa mitaa, tukiwa na chief. Miche gi miche mag jopuonjre mawuok e kaunti ma Kisii oriwore kod jowetegi e chenro mar pidho yiende kaka